En ok en ma odhiro wrong move or odhiro right move. Kamano. Eh. Tugo machal kamaendi, ka wang'iyo kaka ituge, gin moko kuom piem mage mosebag e Kenya kaendi ma jotugo osepiemie kaka jakom ma osetimore gi ma seche moko chano timore ma ji nyalo donje mondo mi otug nikech an gadier ni tugo machal kama en tugo mitugo e kor gwenge mathoth, kata mana e gweng'wa kuma ae. Adier. Kiyudo ka jomoko bet e tie yien kamoro ne ng'ane dhir otame dhiro ami yien agol sijui ng'ane osego kabut. Gin moko kuom tuke mage ma osetugi e Kenya kaendi to gima bende seche moko chano tugo higani e tugo machal kama? Erokamano. Koro kalenda marwa mar Kenya Checkers and Draft Federation, wan gi four main national events kwa international. Kamano. Koro dwe mar ariyo wabedo ga gi Kenya Open mar casino variation Kamano. Mwatuge Nairobi. Kae dwe mar ang'wen wabedo gi Kisumu Open. Ma this year odhi bedo from 5th and 6th, obedo ga 2 days. Kae dwe mar aboro wabedo gi Mombasa Open, then Nairobi Open mar ordinary street checkers koro tieko in December. Kamano. Koro so far this year no bed ni wasetugo casino in February, but no postpone because of ABCD. Kamano. Koro watere to mid of April. Koro April odhi bedo gi two tournament. Odhi bedo gi Kisumu Open for ordinary game. Kamano. Kae gi Kenya Open Nairobi, Nairobi mar casino. Kamano. Yes. Kaka jatugo, gini nyalo kawi dakika di mapiyo titieko ng'ato, kata onya yware nyaka marom nadi? Nikech ang'e ni seche moko nyalo bedo ma ng'ato odhiro tidhiro to ute ng'ato nindo owacho ni king'iye to nindo.